Manen jangad bura maduong David Maraga koro wacho ne jatend piny William Ruto chiwo asoya koluwo chenro mag jiwo yuto Uganda motisi ni empowerment kod rwako ji kar jot mare ka sekta mar somo to dhi kapodho. Kane loso e kaunti ma Kisii kama ne oyuorie nyasi mar sidho kondo ne jopuonjre kar tiegruok mar Camel Park, Maraga wacho ni en gima rach ni jotije mag mbalariany ni e ng'anyo sani to nitiere omenda migoyo godo jo Kenya matin mochopo kar jot mar jatend piny bor kama moko ipogo e rombe masani otisi ni empowerment. Maraga osingo ne jo Kenya ni obiro medo chiko ite ne midhiero ma jo Kenya kaloe gi geno mar biro kawo kom ker e yiero mar higa 2027. 19 crisis. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. The simple fact is that this is money which has been taken from public coffers and it is being given to the public as though it is donations from the president and his government. This is your money which has been stolen from you, and it is actually it is bribery in advance of the 27 elections. And that should not be in doubt at all. Because as I've said, there is no budget line where that money has come from, and that's what is creating all the problems. Kawadhi nyimeni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo apisas mag arita mondo onyuak oganda e chenro